Jagoro mar riwruok mochung'ne kuonde tiegruok tije lwedo mapacho ka Kefa Ogui wacho ni yo mar somo manochak manyien e skunde tiegruok tije lwedo kalo e pek modhuro kama kuomgi gin medruok mar pesa ma ichulo mar somo, thuolo matin mar somo momi jopuonjre kapok gitimo penj kin mamoko. Magi nowacho e romo mane gitimo magawa moro e boma Nairobi manokelo kanyakla jotelo mochung' ne skunde tiegruok tije lwedo mathur kae. Bende giwacho ni ten migawo mar somo koro nyaka ng'i ni penj mar SIDAK manokawo thuolo mar NEC otim e yo makare mondo omi kik kuo penj bedie. Bende omenda michulo mar somo dok piny mondo giyud nyithinde skundego. Giwacho ni giikore mar bedo kod romo gi migawo mar somo mondo omi weche odhi makare e kuonde tiegruok tije lwedo. Gimedo wacho bende ni kadwarogi ok ochopi to gibiro luongo ng'anyo e thurka. Ka gik moko nitie madwa ni mondo olosi mondo technical obed motegno, ma gimonego olosi en curriculum manomi ndalo matin to nyithindo timo penj. Omi nyithindo dweche 2 to gitimo penj. Dweche 2 momigi ni gitimo penj to fees to idho malo Sh35. Koro fees moidho malo no miyo nyithindo mang'eny, jonyuol mang'eny ok nyal. Koro nyithindo moko weyo gi okore, moko be kotieko tam to ok duogi. Nitiere penj body manolosi mokawo kar NEC iluongo ni SIDAK. Body ni wadwa ni onego miye tegno mondo bed no nyalo ng'iyo penj e yo moriere.